Achiel kuom rowere mane ochiel gi magina e romo mane obagi gi gavana ma Mombasa e Changamwe juma mokalo okwedo weche mawachore ni gin moko kuom kweth njore mag siasa masani idendo ni goons. Magi ne owacho ka tend duond bura ma Vibrant Democratic Party kata VDP to dwa ni obila otim nonro kendo ochiw ler ewi masirano mane oweyo ka rowere adek ohinyore bang' kane ochwadgi gi magina. George Aoko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Jokanyo e duond bura mar VDP motelne kod Hezron Awiti Bolo koro dwa ni okaw okang' ne jogo ma itudo gi masira manoweyo ka rowere adek oyudo hinyruok bang' kane ochielgi kod magina gi jogo mituo ni jorit gavana ma Mombasa e romo mane obagi ei Changamwe juma mokalo. Kane oloso gi jofwamb weche Mombasa, Awiti ne okoni ma chal ni en okang' ma sani josiasa temo tiyo godo mar buogo rowere machwalo pachgi bang' achiel kuom rowerego kwedo rumbi matudogi gi kweth njore mag siasa midendo ni goons. Kuna watu walisema si magoons, you are not goons. Si twabangaiza, si ni watafutaji. Kama muamini mainland pale twajaza magari usubuhi, si watafutaji, hatuibii mtu kitu. Tuliamua kureform, kuchange maisha yetu, tulikataa. Tukaamua sasa twafanya kazi yetu binafsi. Kama sahii, kama uamini mtu yoyote mainland pale, waweza enda ukauliza, si vijana wapo sote. Ma ibuogo ji kijende matindo tindo ni mondo kiwacho one term tigoyi gi bunde. Mano ibuogo gi abuoga, nyithindo nyaka wuog oko kendo gima gineno ka rach mondo giwachi nikech nyithindo kijende mabiro loso piny ok jodongo. Kik giluor. Kijende wuog oko giwach two terms, giwach one terms, kije democracy en kila ng'ato nyalo wacho gire. Two term kata one term nie lwetwa wan raia. Koro bedo ni wawacho one term titiyo maber, ang'o mabuogi? En gima lit ahinya ka nyithiwa lal. Ngima dhano ok yudo yot. Ng'ato chandre gi nyathine mochopo stage ma koro entie no. Tibe onege mana ni owacho ni one term. Be mano en haki adier? Oramo ni obila onego wuog oko motegno mar chiwo ler ewi masira ma kamano. Ka rowere bende ojiw mondo mi obed motang' kendo ginen mariek to chutho e kindeni mar siasa. To ka polis ok bi timo nonro, an kaka party leader Awiti Bolo, VDP party leader, tutafanya, wabiro temo mondo wanon kendwa. VDP motelone kobedo gi coalition gi one term kata gi two term kune ma wadhiye. Omiyo joma oluoro wach mar one term gibed tayari ni joluo wang'ni ng'ama miyogi direction ni wadhi kaonge. Hezron Awiti Bolo ema biro miwa direction. Kuhusu vijana wenzangu, tuangalie uongozi mahali ambao tunaweza wekwa vizuri, tufanye kazi ya kuhekimu kimaisha, si mahali ambao unawekewa unafiki na fujo ndani yangu, ndio nikifika mahali pia mimi nirushe mawe, mambo ya madrugs. Gikoni en midhiero ni tulo mag siasa osechako nyiedhore e pacho ka motelo ne yiero mar higa manyien, ka bende giseyo tulo mag siasa manonyiedhore e kaunti ma Homa Bay e limbe mar Linda Mwananchi. Siasa en hero ng'ato. We ji obi owuo, ka ji oheri, gibiro dong' kodi. Kok giheri, chieng' kura gibiro goyi, gibiro goni kura ne jomoko ma gihero. To ok nyal korwa ni ji ok nyal donjo e dalau. To koro ka miyo gi ema organize nyithi mon wetegi, to en ng'a mama mosedhi labor ward mong'eyo kaka nyathi biro e piny kae nigo e kind akuru ga sumbi man e kind min gi gi nyathi. Min gi nyalo tho kata nyathi nyalo tho. Tisepidho nyathini mobedo ng'ama duong', kaeto biro tho mana nikech weche ma kijinga machalo kama. Wasebedo kwa winjo the late Raila Amolo Odinga kendo en emosebedo ko direct siasa marwa ma kumodhiye emwadhiye, oloko party wan kode. Sani Raila onge, joluo nyaka koro lok pachgi to moloyo to Mombasa ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano Aoko.